winji weke konyi ingene ya kisom plan be mengi plan gi be ingene bedo japap ingene jo ngato change dollar no miwa dollar ka dikeje kama change dollar man ngana na was kata ngama go biashara badoko lakini gimanya lo wacho nia housing plan and saving plan yani what was saving plan iso nia government mar Kenya loan mana weke gino weyo no weke gino weyo 9 trillion loan mano loan mang inyo Kenya wala nyathi chulo 100,000 sani wacho ni okodwa ka obuyi oko gimodwa timo ni wan kaka o Kenya wadwa choko pesa to pesa ni modwa kwayo to wagero go utegi koro nyiso ni kigolo 3% manyiso ni ya oko kala aluf beach mano nyiso ni pesa ni kiseve gi government ungadigo to nyiso ni bang igni abiriyo pesa no mari inyalo kawe kokidwa ni okidwa rot no ikawe pesa no bro konyi to in on record ni wacho ni pesa ni en pesa ma japiny biro kawe en japiny en bang igni abiriyo inyalo wuok e plan no en housing plan manyiso ni government bro kaw pesa kuomi tigero go utege to ute migero gi di create ne idhi mi ji tije mano nyiso ni weke ko dwar koro nyiso ni weke ko dwar wacho housing plan no wacho ni mondo koro jomoko mandala gi mbita kache kik yudo tich engineers plumbers kik mi tich manyiso ni samo gero to mabe kaka nyiso loche o mabecha ntie joma dhi yudo tije kanyo more than 1000 people samo gero odni nyiso ni joma bro ka odni rent kanchi chula 5,000 donje odni nyiso ni bro chula 5,000 ni to kisetieke bangi ni kada odni koro mari koro inyalo rentisha kata inyalo miya koro housing plan en gima ber kabisa makingato go ikoko nikech onge pesa mingado mang'eny keine percent adek ok pesa mang'eny inyo nen percent adek lakini ok okalo 5,000 mano nyiso ni ng'ama ne pesa ne piny nyiso ni ok bi ng'ade mang'eny koro mano nyiso ni gimo kala 5,000 mano ok gima mano ok pesa mang'eny koro gikwe wigi mo sani wan wang'eyo plan mabro konyo jopiny ok en plan moro mar walo kaka giwalo street gitie dero mowacho ni ka